Riwruog jopuonj mar KNUT bade ma Kilindini Mombasa koro dwani piny owacho e bwo migawo mar somo mondo mi oket kwan omenda ma balang' kata allowances maromre ne jopuonj duto manie bombe midendo ni cities. Kane oloso Mombasa bang' yiero mar jotend riwruog jopuonjno e bade ma Kilindini, jagoro Dan Aloo koni en midhiero ni omenda michwalo ne jopuonj manie boma ma Nairobi opogore kod mano michiwo ne jopuonj Mombasa kata obedo ni giduto gin bombe. Ne bende okoni dwaro nitiere mar chwalo jopuonj e ngas mamalo kotenore kod lony margi, ka komachielo to ojiwo jotelo mondo oket maino e gero sikunde e counties ma gintiere mar chiwo thuolo mag tije ne jopuonj e counties go. Yiero no ji 17 ne oyier Nyalodia. Yudo 25,000. Japuonj Mombasa yudo 12,500 i grade achiel. City gin tek article 180. Koro omiyo wadwaro ni mondo ji obed equalization. Mano nyaka bedie. Ma mano nyaka wakwa. Wasega bedo kwa wuoyo. Wasendiko ne SRC, wasendiko Teacher Service Commission. Omiyo wang' ni wawacho ni kotamre July, wabiro timo mgomo nikech mano e gima giwinjo. O jotelo mag Taita oriwre koluwe mbunge, MCA, Senator and Governor. Wacho ni jopuonj ma moa Mombasa gidhi gin jopuonj. Koro giduoko jopuonj go Mombasa. To mano ber kabisa nikech jopuonj to weny mondgi giwegi chigi gi nyithindogi. Lakini haki odwa obedie. To wakwayo jotendwa Mombasa, wabunge mawa bende oger skunde. Gipanwa skunde nikech wan jopuonj mang'eny moyudo grade to gikomo skul ma giyudo. Koro omiyo mondo kik wadhaw gi Taita kata kik wadhaw gi Tana River en ni wager skunde mang'eny mondo wayud jopuonj ma oyudo promotion wamigi skul. Nitie jopuonj karibu 1,000 mosebedo kok ok bed promoted higa ka higa ka gikwayo.